Omera mandi ine tingo nyoyo. Chieng' moro adhi tingo nyoyo bagadi. Koni lo to koni nyoyo. Nikech nyithindo be nohero laro nyoyo. Ma ka ginene to ging'e Ozoom oting'o nyoyo gichia gi ng'wech. Kur ng'eni ka gichia gi ng'wech, adhi adiro negi bag malocha. Dhano dhano. Kur an pod aringo gi bag na mar nyoyo mana ting'o cha. Dhano gore ne ka ni lo. To kar ma winjo ni jaloko rero gi jawapa cha. Ni jaloko winjire ni nyoyo kiting'e bag ma in go ma inyoyo. Omera. Wan wasomo e klas 3 machon, mana 4 onge ga 5 ga 6. Igik 3 tiwe sikul, igik 3 tiwe sikul. Igik 3 tiwe sikul, igik 3 tiwe sikul. In gik moko mana ji timo chon ka ibe ni timo gi adier. Mag nyodho nguru. Nyodho nguru ni tona. Ini tona to kata sa yume dhogi ni tona ni gol na kata dhogi kan. Ni tona kana sa chami dhogi kan. Mawembe king'e. Machama ati wena chunga. Wena chunga nyodhi. Lakini gima osefwenyo. Piny machon cha ne piny maber. Ineno piny machon ne piny manyasi. Jiwuor gi kech ma kata nyako kani dwar nokisero ne maka tigo e goki tidhi go dalo. Iting'e goki ni tuchi gi nyako gi bag ne. Iketo bag koni. Nyako bi ting'o koni koro baba upenji ni mano ng'awa ni donjo gi jatuo. Ini kone ni anyombo. Tingin seche gidonjo gi nyako. Bag be nitiere ka. Goro be ywa e sikul. Titing'o nyake go. Report card bi ngene report card bi yecho. Okibiro go. Kipenji. Ni report kaba bubi ni kela ne report card. Na miyo ng'ane mondo ting'na. To tang'ane buge ni go. Omera lakini chon piny ne ber omera. Ok wang'eyo gima sani otimore e piny. Tapeji. In nyoyo jabi moro nyoyo gi nyoka madra